Oro mosekwako thoth counties ma pachoka kuom kinde malach medo kelo midhiero maka kod kacha ne jopiny e counties go. Maeri timore seche ma counties mamoko bende dwaro mondo yang counties gi kaka mago ma midhiero go e tach kendo dwaro kony ma chiemo ne jopiny kod jamni. Jopiny pachoka osebedo ka yudo midhiero kendo luoro nitiere ni moko nyalo wito ngimagi kaluwore gi oro mogoyo tach e pachoka yare chakruok mar higani ka nonro yango ni counties moloyo 30 biro bedo kod midhiero ni kachop giko mar higani. Familia mathoth osechwalo ywak margi ni jambgi osebedo katho kaluwore gi onge mar pi gi chiemo kendo chuno gi wuotho e okang' mabor mondo giyud chiemo ne jamni. Mtusaidie manake sisi basi mkituacha tutakufa sisi. Tutakufa sisi na njaa, sisi tutakufa na njaa, sisi tutakufa na maji, njaa ya maji na njaa ya chakula, sisi mtusaidie. Muda mrefu kumepigwa na ukame wa njaa, mvua haikunyesha kwa muda wa zaidi ya miaka mitatu. Imesababisha watu wanapata shida sehemu za maji ambazo tunapata kwa sababu mifereji haijakuwa mingi. Kile ambacho kimegandamiza sana sehemu hii ni kwamba ni njaa hii ya chakula, kwa sababu kwa muda wa labda pengine miaka mitatu hatujapata mvua, wananchi wamekuwa kihangaika. Mai bende oserocho chenro magarita ka thoth jopith mag jamni gi jopur osebedo gi ywaruok ma osekelo lal mar ngima. Mai oseneno e tong' ma kaunti ma Samburu gi Laikipia e kind jopur kod jopith. Unapata ya kwamba jambo linatokea kuliko serikali iweze kuchunguza lile jambo na liweze kufika kiini la lile jambo, unapata ya kwamba kunakuwa na ile blanket condemnation ya jamii nzima ama wafugaji nzima. Hii mambo angamia hii tunaona inakimbizana hivi, watu wanahangaika, kila mtu ana struggle kukua nayo na ku make sure anapata kitakula, ni kwa sababu inalea watu na inalipa school fees. Economy ya Isiolo nusu yake hata zaidi imeshikiliwa na mali. Kamano bende Jopuonjre to ahinya manitiere counties manyandwat ma ugwe mar piny Kenya ma ikore ne timo penj maduong' ochuno mar weyo sikul ka gimanyo chiemo kod pi. For the school programs, we want the government to look into the possibility of food relief into the schools with immediate effect, because this one, in the next about 30-something days, chini ya siku 40, those children will not be able to sit the examination. In as much as we will take that examination to them in helicopters and in other ways, to whom are we taking that examination if they are not able to sit? E gweng' ma Oloitoktok e kaunti ma Kajiado ma ong'ere gi pur mag alode, olemo, oganda, oduma e kind chiemo mamoko, weche sani olokore ka jopur ma Oloitoktok ywak ni chenro mag pur orochore, wira ni koth oselala kuom kinde mathoth momiyo puothegi ok nyagi. Kila msimu tukiotesha inapotea. Tumekosa mvua hapa zaidi ya miaka mitatu. 2021, 2020, 2019 hatujapata mavuno kabisa. Tunapata kidogo kabisa, hata mbegu sasa tumeshindwa kununua, shauri mbegu kwa juu. Katika hali ya kazi wengi wetu huwa tunategemea mashamba, na ukiana mazao hayajapatikana pia sisi tuko katika hali ambayo si nzuri. Jopur ma kaunti no wacho ni negigeno kuom pi mawuok e aora ma Narumoru kapok ne otuo kendo gikwayo piny owacho mondo kunynegi aora moko manyalo konyogi e kinde ma koth olala. Ile mto tulikuwa tunatusaidia ni kama ni mto Narumoru. Lakini sasa watu walipoanza kwenda kukata miti na kuchoma makaa huko, mvua ikawa hata baka maji ile ilikuwa kwenye mto ikawa inakauka. Kama tunaweza kuwekewa damu maji iwe harvested, mvua ikipungua kidogo tunaongeza, itakuwa nzuri sana. Gin midhiero ma medore odiochieng' ka odiochieng' e sama oro medore kaluwore kod koth molal gi lokruok mar kor lwasi ka genogi ene okenge ma piny owacho biro keto mar reso ngimagi. Joyce Oduor, Ramogi TV.